Kisumu City Manager Migosi Abala Wanga sani endi koridoro mar mondo mikoro Johala mago mane othich oko Kibuye mondo mikoro odogi kata kamano endo gibro dok kor dwe mar ang'wen mar higa manyien. Kaluwore kod Abala nowacho ni gedo nendo mar Kibuye sani koro dhi nyime kendo chopo okang' makoro biro rume mondo mikoro jogo mane gin Johala manodhi kama iluongo ni Corona Market kuom sani mondo mi otim yiero gi yierre mondo gibed gi jotelo mabro konyogi e wechego eko mag pogo kuondego eko mag tich mano e Kibuye Market. Akwau elo Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o ni bedie uru mos hore uru wager chiro watiek dwe mar adek mondo tim ang'o odhiye olewa ahinya to dwe mar ang'wen kanyo wik mokwongo lakini awadhi dwe mar adi contractor bro biro to bro neno ko tiyo ka okinyi gotieno to an kan city manager ahero gima iluongo ni order. Hello Ahero gima iluongo ni order. Okunya bet e chiro ma uonge kata officials gi management mano uchal mwende ni mane buru mana diye kora akelo notice ka notice ntie ka public notice tarik 14 January utim yiero winja yiero mi tim kae dibet free and fair koro ko chakre ka wuon officials ochako timo campaign County Government Act number 17 of 2021, Urban Area and Cities Act number 13 of 2021, Kisumu County Trade Markets Act, election of Market Management Committee for Food Staff Traders. Koro chikihidi asa moke Kisungu, okabiloko ni kechinge Kisungu. Notice is hereby given that 14th January 2021, an election shall be held for the purpose of selecting a market management committee for Kibuye traders engaged in foodstuff business in reference to Kisumu County Trade and Markets Act. Elective positions, eligibility requirements, and any other information. And any other information in regards to the election can be obtained from the Office of Director of Trade, Enterprise and located at City Hall.